Gima na penjo ni machielo ni en ang'o machuno ni nyaka chak chenro moro mar dongruok kopo ni samoro nitiere nok mar omenda ma samoro neno ni nyalo beti gi chenro nikech gima omiyo penjo mano bende Charles en ni ok mana ma Kabonyo Kanyagwal ni kende kata mana Western Kenya nitiere chenro moro mar pi mane wacho ni dhi konyo gweng' moro ma nyaka kidi mar mise mar gedo miketo cha manitiere gi nying jatend piny nodhi ogole nying jatend piny no nyiso nitiere gik moko ma samoro diponi ok dwani mondo ming'e ni ng'ama no yawo gima dwana wachni yes ni nitie sometimes unforeseen circumstances kaka chiel maduong' manyisi en ne wan gi loan mar 2.5 billion US dollars ma sirkal norbe ni nyaka ne chul by dwe mar auchiel higani koro ibro nwang'o ni nyaka ne koro kendo jo finance bed piny ma giwinjre to priority wa en ang'o projects wa mane wase plan watimogi be wanyalo suspend gi mwakwong wachul loan ni mondo koro wachak timo ang'owa projects gi kata in sani nyaka loan yes nidwa kata gero odi in the process wat ni moro tho kata nyathi moro ma watni kalo maber koro ipenjori niya nyathi owadwa ni wang' na weye nadhi gero ot odni pod anyalo gero lakini nyathini to ok bi dhi e skul koka tere inyalo kawo pesa iterogo nyathi owadu e skul kata minu nya bedo matuo kata owadu moro ikachani we project nani atimgo gimoro so sami weyo project mitimo gimoro seche moko kata na jaodi ok nyal understand ni to ang'o momiyo nyochi wacho ni gero ot to koro yawa nakawo loan to mera obedo matuo or mama obedo matuo koro atero goyo osuptal iwinje omiyo kata mana sirkal en kamano sirkal nyalo bedo gi projections aka koro sani nyocha wan gi budget mane watimo budget ichako bedo processed chon dwe mar 2, 3, 4 giri asisomo budget kosesom budget to samo isomo budget no bedo projected gi finance bill iwinjo koro ka budget osebedo projected gi finance bill to asto chopo gima kaka moro wancho timore ni jopiny odagi finance bill no to finance bill no ema dhi timo ang'owa ema dhi collect pesa mamiyo budget tiyo so samitimo budget titimo gi projects in mind so kochopo ni budget in mind i budget to asto finance bill obedo withdrawn kaka marwani ibro timo project gang'o ok inya dhaw ni ang'o momiyo ni launch this project mwach na expect pesa mar ariyo kata mana budget mineno kata mana finance bills mineno gi wa expect mwabro collect pesa gi makama asto nwanka sometimes tourists okobiro akoro sani ni winjo a very good information waseyudo a lot of billions I think 141 e tourism gine mancho timre mar this wild beast migration okelonwa pesa maber kabisa this season despite gik motimoregi omiyo inyalo bedo gi projection as government for projects asto iplan ting'eni biro yudo pesa to pesa ok bi omiyo magi gin ups and downs matimre on finance matters